Ni johera mag klab mar Gor Mahia okwa mondo bed ka ng'ado tiko chon e yor mbui motelo ne tuke mag pacho. Kwayo ma kamae ni nogol gi jalup jakom Gor Mahia Sally Bolo manowacho ni ng'ado tiko modeko kelo midhiero e rangach kaka nobedo e kinde tugo mokwongo mar season e kind Gor gi Bidco United. Bolo bende nokwedo okang' mar riwruok mar FKF manogoyo gi gofwai kowacho ni tugo e kind Gor gi Shabana ma season mokalo ne nigi tulo mathoth to ne ok ogo tim mapacho ka endi Fwai. Maya ni mondo jite ong'iew tiket chon. Sama ing'iew tiket ni kibiro to ibiro donje pap. Wawere gi timbe moko maricho ma ji koro sani ji dwa kawo godo advantage. To gima bende wanyalo wacho ni federation bende timo marach nikech wan kane wagocho gi Shabana la season. Jo Shabana nogo jowa joma notong' ji notimore to pok waneno fine magigo Shabana. To wan marwa ni notimore outside the stadium. Manyiso ni zone A gimoro manotimore zone A nokobedo affected kanyo iro. Koro ne ging'adonwa marach. Fans magwa osebedo kwa loso kodgi. Mostly wanyisogi ni sani wang'ado ticket online. Ji ong'ad ticket chon, irit chieng' game. Chieng' game wadwa mondo fans odonje pap chon. Kodong 1 hour to game chakre. Biro dakika mogika mpira osechakre ne makelo kokoro nikech ng'ato feel ni oseng'ado ticket to pod idino ne dho gate. Machines mag verification ka bendo kwamo. Koro magi gik makelo kokoro wasebedo kwa inform gi ni ka game nitie. Ng'adu ticket wadonjure pap chon. Kodong 1 hour to game chakre.